To ka oseluongi momiyi mit bilie e od state, e State House kar od ker modakie, nyiso ni ok idhi chung' motegno ne jopiny, nikech koro dhogi konchiel opong' kendo dhogi monego bed ni wuoyo godo ne jopiny gi duol ma jopiny omiyi koro osebedo compromise, nikech dhogi konchiel osepong'o mit bilie ma omiyi. Koro pogruok bedo kanyo maduong'. Omiyo adwa nawachi ni chik wacho maber ni ng'atno mochung' makelo development ne jo Kenya ka oseyier mobetie kom kaka gi sani ker ma William Ruto ma koro nitiere kom kokalo kuom chik, onego bed ni sani omiyo jo Kenya duto te development, kata idhi e State House kata ok idhi e State House. Omiyo dhi e State House an awacho ni ok en gima ber kaluwore gi dwacha, nikech aneno ni ochalo na gi kido mane Moi timo chon mane oluongo godo jotendwa, to koseluongo go jotendwa momiyo pesa, to koro gi serve mana their own interest to ok interest mar the community. Awacho kamae, ok nyal yieri gi jopiny ka gimiyi teko mar mondo mi idhi itinegi kendo iwuonegi gi duondgi to chopo.